Jopur niang' e kaunti ma Migori odagi chiwo niang' ne kambi mar Sony ma bende nyaka sani piny owacho osekete lwet Busia Sugar Limited e yor kodesa ka koro gidwaro ni nyaka gope jopur duto ma kambi mar Sony otiek chul. Mabiro seche ma jopur bende pod nitie kod penjo mathoth e yore ma itayo godo kembe niang' mag ji giwegi e thur kae. Jojo manigi ler koa e kaunti ma Migori. Dwe achiel tok kambi mar Sony ket lwet Busia Sugar Limited e yorno mar kodesa penjo pod thoth malo duoko kuom jopur mag niang' e kaunti ma Migori. Nito gope manyocha nitie chien mane onindo ma ok ochul kanyo pod lisi pok okawo kambi. Jopur gi tichulo nade? Mar ariyo nwadwa ng'eyo ni to lisi mobiro manyien odwa tiyo gi jopur gi yore mane? Be nitie gimoro ket piny e andika moro maber maler manyalo nyisowa ni mae kit kaka odwa puro e kaka odwa tiyo, chudo, transport biro bedo nang'o? Jota kamis chako kale midhieche mopogore opogore. Kamokwongo en okang' ma jopur niang' bende koro kawo mar tamore chiwo negi niang' nikech gope mathoth mag jopur bende koro pok ochul kod piny owacho. Jopur osenyisowa ni gidwaro ni mondo ochulgi pesa gi mag gope mancho nindo mondo wachak on a clean note mok wawach ni wabendo to kone bende niang' donje kambi. Kata bed ni ten kambini manyien mar Sony endo osesingo ni jopur ma otero niang' ibiro chul e kinde mar jumbe ariyo, midhiero ma ende jopur niang' oseneno e kinde moko lwet moko kuom kembe niang' mag ji giwegi chal ka gima koro nyalo chieno ten kambi manyien mar Sony Sugar kod kembe moko mag piny owacho ma oket lwet ji giwegi. Tend jopur niang' wacho ni jopur niang' osebiro kuon luoro kuom kembego ma itayo kod ji giwegi nikech sand ma ende gikale e lwet moko kuom kembego mag ji giwegi e kinde mokalo. Ging'ado jopur dam ka japur obet niang'e kabi iywayo kabi masin japur chudo kichaki gole wech masin kabi e kembe mag ji giwegi japur chudo tiende ng'ade diriyo ma emiyogi nil onge pesa maginwang'. Machalo kaka way bridges iyudo ka onge gi control maber, iyudo ka tans moko lal kacha japur ichulo to tan mowito kanyo iyudo ni samoro ng'ato wito ka tan 10 to magi gik mane wawacho niya miyo waluoro omiyo nyo wawacho ni wadwa ni wabed gi lisi ni piny. Jakom rokno ma jopur e Kenya mangima Ezra Okoth wanjo kit mwandu ma okawo kemberego niang' mag piny owacho nyaka koro lok pachgi e yo magitiyogo kod jopur. Lwet masani wadwa ni japur ke japur nyaka kimiro material nyaka make sure ni oket agent mare mane omiyo jopur selal komiye mbolea achiel e kembe mag ji giwegi ting'ado ma mbolea adek to miyi achiel. Okoth wacho ni kembe ji giwegi osebedo ka sando jopur e yore mathoth gino mosemiyo jopur mathoth ok nitie thuolo kod thothgi. Owacho tilgo mag pimo niang' ma bende thoth kembego mag ji giwegi e kinde mokalo osebedo ka koro tiyo godo jopur chich ne koro digi ka bende ma achiel kuom luoro ma bende osemiyo kuom jopur niang' ok osebedo thuolo kod kembego mag ji giwegi. Wadwa ni kembego chek masindegi ma be wadwa ni kambi kopim achiel koa e Sony ka tendo gipime transmara mondo wang'e rating kamili. Dr. Isco Loch achiel kuom jopur niang' kendo achiel kuom jogo eko ma osiwuok oko mar director e Sugar Board wach ni nyaka koro ket tudruok makare e kind kembego mag ji giwegi ka achiel kod jopur mondo eka winjruok koro bed maber. Neno ka wach mar leasing ni to ok orach nikech gima duong' mwadwaro en ni bende pur niang' kelonwa chiemo e mesa, be wanya tero nyithindo skul, be gigi wanya dhi maber kaka jopur. Koro ng'ama nyalo miyo magi timore to kanyo to akaneno ka onge gi wach. Kendo agombo ni kaka kamochopeni wa support jowa mobiro mondo kaw kembe wagi. To koro gima watim nyaka wabed gi oversight malong'o mondo joti kanyakla. Gimiluongo ni strong stakeholder engagement nyaka bedie. Penjo maduong' en ni bende chike matayo wechego mag niang' bende oket motegno ma kodhi rito ratiro mar jopur kod kembe. Chikni bende biro kelo gimiluongo ni sanity in the sugar sector. O regulate kaka koro japur gi jakambi onego bedi. Kuom ranyisi wan gi buge mar winjruok kata agreement books manitimo. Kawuono chikni wacho ni wadhi bedo gi standard agreement ma japur bedo gi kopine, Mila bedo gi kopine, jochung' mag jopur bedo gi kopine. Ma biro miyo gik mabeyo beyo timore kendo winjruok maber timore. Tribunal bende wuok e wach mar chik mobiro ni.
Geno ma jopur ne ka okalo kuom directors mag dhi yiero e Sugar Board koro nyalo miyo gi dressruok e sekta no mar niang'. Dr. Isco Lodge na chiel kuom jogo eko mosi wuok oko mar manyo levono mar directors e Sugar Board wach nitie lokruok mathoth ma jopur dwaro neno ka okalo kuom bodno mang'iyo wechego mag pur niang'. Ka yudo thuolo mondo adhi ati directorship kocha, wabiro goyo poro mondo wabed gi gik machalo kamago. Kate ma bonus miwacho be nyalo wuoke. Nikech kan kaka en sani to yudo bonus tek. Nitiere changamoto mang'eny kata gete ahinya weche mag zoning. Transport cost ka pesa mang'eny ahinya ne jopur. Wabiro bedo ka yudo thuolo ni to biro goyo mbaka gi jogi mondo wa review zoning mondo cost mar transport kik inji ahinya. Nitiere chandruok e weche mabet timore weche mag ng'eto. Cost of production kata nengo mar puro niang' mondo wuogi ni malo moloyo. Jopur mag niang' geno chudo mapiyo, beto mar niang' mapiyo kod bebe moko kawuok kuom joma nyaka sani koro kawo kembego mag piny owacho e yono ma Kodesa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jolimbe 15 mawuok e piny Australia gin moko kuom joriemb ndigni kod jotweny got 76